Basi agoyo ne Nyasachwa erokamano kod okinyi masani moloso thuolo mondo wachak warade nyadichiel kendo o e Lolwe TV ka. Iluonga Reverend Taibo Uko, an wuod Nyakach Kandaria. Nyasaye otimona ng'uono okinyi mondo warad kodi e yor yamo. O, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, an e piny Nairobi, Kibra. Kanyo ema wachokore. Okinyi kama, Nyasaye otima mondo abed tung' ne jal ma oyudo thuolo mondo warad kodi kuom wach Nyasaye. Ah, som koda e kitabu mar Jobura kata Jong'ad Bura. Som koda kitabu mar Jobura kata Jong'ad Bura 18. Abiro somo matindo tindo abiriyo nyaka 10. Som koda kitabu mar Jong'ad Bura 18 matindo tindo abiriyo nyaka 10. Mumb Nyasaye wacho niya, Omiyo ji abichgo nowuok mochako wuodhgi. Ne giwuotho awuotha mi gipo ka gichopo Laish. Ne gineno ka kuno Ne gineno ka jokuno odak gi kuwe, mana kaka jo-Sidon. Ne gin ji mamuol man gi kuwe, ma ok par ni ng'ato dimonjgi, kendo ne gin gi gik moko, maonge gimoro amora ma gichando. Ne gidak mabor gi jo-Sidon kendo ne ok gitimo winjruok moro amora gi jo-Aram. Kane ji abichgo odok Zora gi Eshtaol, jothurgi nopenjogi wach mane giyudo kuma ne giaye. Ne gidwokogi niya, Waseneno piny momew ahinya, omiyo wadhiuru wamonj joma odakie. Kik udeki kayiem nono, to returu umonj pinyno kendo ukaw, nikech Nyasaye osekete e lwetwa. Kudhi kuno, to unuyud ni en piny malach man gi gik moko duto, kendo jopinyno ok par ni ng'ato dimonjgi. Walam Nyasaye. Wuoro maler, wagoni erokamano, wapuoyi nyadi machielo kuom wachni. We Rohoni maler Nyasaye ogo kodwa kambi okinyini. Arwako teko mar nyalo mari Nyasaye gokinyi ne jowinjo kod joneno mosebedo piny kuom wachni. We nyalo gi teko Nyasaye mondo oduogni nikech ija adiera. Nikech alamo ka yie nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, mana kaka awacho mokwongo, iluonga Reverend Taibu Ouko, awuod Nyakach Kandaria. Okinyi ni Nyasaye otima mondo abed tung' e in. Ndo abiro wuoyo manok ahinya kuom wach Nyasaye ka ok abaro acham kata chich. O, asomo muma mondiki e jong'ad bura 18 matindo tindo abiriyo nyaka 10. O, thoro iye mar wach ma adwa nachom en dak momemore e nyim lweny. Dak momemore e nyim lweny. Kata ng'eng' e nyim lweny. O, Muma wacho ni e kindeno oganda Israel ne pok obedo gi ruoth. Kendo e ndalogo, jo-Dan ma be wuod Israel kisomo kitabu mar Chakruok 49 tibiro yudo jowuot Jakobo ma iluongo ni Israel jowuoyi 12 mochak moloso Israel. Dan be en achiel kuom wuod Jakobo. To Muma wacho ni e ndalogo Israel ne pok obedo gi ruoth. Kendo jo-Dan ne pok oyudo kama gidakie. Kata obedo ni dhout Israel duto te nosepognegi kama gidake, to jo-Dan ema ne pok oyudo kama gidake. Wachno nomiyo giyiero jolweny abich e dhoutgi te man Zoar kod man Ashtaol. Ne ogo tung' ka gimanyo kama ginyalo dake. E kinde machon kane pok oganda moro kata piny moro odhi monjo piny machielo to nikwongo ioro joma iluongo ni jombetre. Ne kwongo dhi macheng piny ma gidwa kawo. Muma wacho ni Jo-Dan be nobedo piny. Kech dhout Israel duto te osepog lop kuonde ma gidake, to Jo-Dan to dong' kodiedo. Gionge kama gidake. Ne giyiero ji abich mathuondi. Ne giyiero jolweny abich e dhoutgi te man Zora kod man Ashtaol. Mi ne giorogi mondo giwuoth ane piny. Nikech ne gidwaro kama gidag e piny. Ne giorogi mondo giwuoth e piny. Muma wacho ni ne giwuotho e piny gode. Ne giwuotho ma gichopo e piny gode mag Efraim. Sama ne gitundo e piny gode mag Efraim, ne gipo ka gidonjo e dala jaduong' moro miluongo ni Mika. Kendo Mika norwakogi ne gibuoro kanyo. Sama ne gibuoro dala Mika e piny gode mar Efraim, sama ne gin e dala Mika kanyo, gibuoro nikech wuoth samoro ne rabora. Giwuotho to ging'iyo piny. E dala Mika kanyo ka gintie, to giwinjo wuoyi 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 ma rawera ma Jalawi. Giwinjo wuod Jalawi cha ka wuoyo kendo ne gichamo dhoge. Giwinjo gima owacho. Eka ne gipenje ni to ng'a mokeli ka? Titimo ang'o ka? Mano wach mane jolweny mathuondi mag, mag dhood Dan nopenjo Jalawi cha ka gibuoro e dala Mika. Gipenje ni to ng'a mokeli ka? Nikech sama ne jalo wuoyo to gichamo dwonde, a to giwinjo gima owacho. Gipenje ni ng'a mokeli ka? To itimo ang'o ka? Giyude ka Mika. To jalo odwokogi piyo ni Mika emoketa ka, kendo an jadoloni to chula. Apako Nyasaye mar teko mar nyalo. Mika emoketa ka, an jadolone to chula. To jolweny abich ka giwinjo ka nitie teko mar Nyasaye kuom jadolo ma Jalawi. To gipenje niya, ni to o nonnwa ne wuodhwani. Nonnwa wuodhwani. Ni to chalo nade? Penjnwa Nyasaye wach. Nikech noyudo ka en jadolo mane dolo, jadolo mar Jalawi mane dolo e dala Mika. Ka Mika okete kanyo kaka jadolone to chule. Wachno nomiyo Nyasaye noloro wuoyo gi jadolo ma Jalawi modwoko o jolweny abich mag dhood Dan ni Nyasaye ni kodu, omiyo dhiuru adhiya nyime. Nyasaye ni kodu. Wachno nomiyo gichak giyudo teko moro nikech jadolo owuoyo kodgi e wach ma ruoth oseketo. Ne giyudo chir. Mwacho ni eka koro ne gimedo dhi. Sama ne giwuotho, ne gipo ka gichopo e piny mar Laish. Kane gitundo e piny Laish, to ne giyudo ka jo-Laish odak maber. Kama somo matindo abiriyo wacho niya, omiyo ji abichgo nowuok mochako wuodhgi. Ne giwuotho ne giwuotho awuotha ma gipo ka gichopo Laish. Ne gineno ka jokuno odak gi kwe mana ka jo-Sidon. Ne gin ji mamuol man gi kwe ma ok par ni ng'ato dimonjgi. Apako Nyasaye mar nyalo. Sama jadolo mar Jalawi nosenyisogi wach ma jadolo mar Jalawi nyisogi, onyisogi ni penjnwa Nyasaye, gipenjo gipenjo jadolo, penjnwa Nyasaye wach ka wuodhwa ni biro bedo maber. Jadolo nodwokogi niya, dhiuru gi kwe, Ruoth Nyasaye ni kodu e wuodhu. Mano e wach mane omiyogi mijing'o, ochalo ka gima oboost gi. A to medo gi yie ni dhiuru gi kwe nikech Ruoth Nyasaye ni kodu. Kama somo wacho ni jogi nochako wuodhgi giwuok Kadan, koro gichak giendelea gi wuoth nikech ka ne kar buoro. Wan gi kuonde buoro ma samoro ng'ato nyalo pane kama obuoreno ni mano e kama nogige. Ji mang'eny osebuoro ma wigi owil gi kuma ne gidhiye kata mana e ngima ma wantie ni. Nitie ngima moro minyalo dake kama ibuore to mano ok emonyiso ni kanyo emonego igige. Nyasaye ni kodi gi plan maber. To in kama ne ibuoreno ema pod pod ikwamo kanyo. Jolweny gi obuoro Kamika to ka gisepenjo jadolo ma Jalawi wach ma giyudo Kamika kanyo ni penjnwa Nyasaye ka wuodhwa ni be dhi maber. To jadolo cha odwokogi ni Nyasaye ni kodu, omiyo dhiuru adhiya nyime. Muwacho ni jogi nochako wuoth ka giwuotho awuotha mi gitundo e piny miluongo ni Laish. Gitundo e piny Laish. To giyudo ka jo-Laish gin joma muol. Mano wach namba achiel. A to gidak gi kwe. Mano wach namba ariyo. Piny Laish en piny momew. Dapime gi Sodom kama ne Lut oyiero ka gin gi wuon mare Abraham. Lut noyiero ka gisechwanyore e wuoth. To Abraham onyise ni many, ok onego wachwanyre kodi nikech wan wede. Ng'i ane yo nyandwat kata yo milambo kama berni mondo iyier. Ato Lut gi paro matin kar mondo okwa wuon ng'wono, mano nowadgi wuon, to en oyiero yo Sodom kech kono ema oneno ka yo aora ka pi mol pi, pi, pi wuok kuro. Pinyno chalo na gi piny Laish ma wuoye sani mane jolweny mag Jordan odonje, jolweny abich mane dhi chengo piny. Ne gisewuotho. Sama gidonjo Laish to gineno kaka Laish chal. Giwacho niya, ne giwuotho awuotha mi gipo ka gichopo Laish. Ne gineno ka jomodak kuno odak gi kwe mana ka jo-Sidon. Gidak gi kwe. Gima chandogi onge. Laish nitie gimoro amora. Pinyno chiek. En piny man gi mwandu. En piny mopong' gi kwe. En piny ma ji odake. Ka onge ng'ama paro ni mit ka gimoro nyalo monjogi. Gin joma odak kong'eng' marach. Gin jok modak ka onge paro moro ni jasigu de bi. Mago jo-Laish ema dwaro wuoye sani. Jal modak kong'eng' momemore marach e nyim lweny. Muma wacho niya, ne giwuotho ma gipo ka gidonjo Laish. Wach namba achiel, ne gineno ka jomodak kuro odak gi kwe mana ka jo-Sidon. Ne gin joma muol man gi kwe ma ok par ni ng'ato dimonjgi. Kendo ne gin gi gik moko ma onge gimoro amora ma chandogi. Ne gidak mabor gi jo-Sidon kendo ne ok gitimo winjruok moro gi jo-Aram. Kane ji abichgo odok, gisewuotho piny Laish, giyudo ka jogo odak maber, giyudo ka pinyno chiek, giyudo ka onge gimorem e piny Laish. Adwa nawuo kodi, jal mobedo piny mawinja. Inyalo bedo piny kanyo tichalo jal modak Laish. En jal ma gima chande onge. Piny ogore ne lam kata ibedo piny kanyo. Onge gima iparo ni nyalo monji. Wan gi ji machalo jo-Laish. En nosepuonjo nyithindo. En en abala nini? Gima chande en ang'o? Kowinjo ni kamoro samoro jomoko riyo kech be chalo ni lek. En thagruok no ok orawo dalane. Be pok oradogo. Samoro ojal ma Nyasaye nyo otimone ng'wono oa malo. En gi gik moko monyalo neno, monyalo kwano. Samoro nyo puonjo nyithindo, nyithindo nyalo kelo ne gik moko ka ywa e taon, ma kele lwete. Mano jalaish no ema wuoyogo. En jal ma kopuro to cham chiek, puothe chiek, en gi puothe madongo. En jal mogero ot maduong' ma gima chande onge. Ojal modak maber e kind kayuoche. Mano jalaish. Kamano e kaka jolaish ne chal. Kendo ka kuom adier to onge gima ne giparo ni gimoro kaka lweny nyalo monjogi. Ket mokwongo ne gidak mabor goganda mag jo-Sidon. Jo-Sidon be nodak maber, to Laish to ne ber malo Sidon. Kendo Muma wacho ni ne onge winjruok ma jo-Laish nosetimo gi jo-Aram. Nikech e kinde machon ji ne timo winjruok. Ruodhi ne timo winjruok. Mano ne nyalo kelo mondo gimonjre ka giyware. To gin ne gidak tenge gidak maber. Wawuo kodi okinyi dhako. Wan gi mon ma nyoa piny. Samoro kuonde ma nonyuomgiego. Ne giyudo chwo ma Nyasaye nogo toch. Gin jok mane winjo maber mosomo. Gin jok ma mwandu gi siling ne nie lwetgi. Wach momiyo dhako no wiye nowil nyaka gi dalane dalagi kuma nonyuole. Samoro sama nowuok min nowuoyo kode. Onyise na nyango kata tiro nyathina. Ineno kaka iwewa dala ka. Owe ka min go otong'o marach. Samoro notimo arus maduong'. Wacho ni mama oa adhi abiro konyi. Sama owuoyo ni dhako nodonjo Laish. En e town kuma gidake gi chwore gi nyithinde kuro wiye to wil gi jonyuolne dala kech odonjo e piny Laish piny mopong' gi gik maber piny ma ok pare chandruok winj awinja maber dichuo kata in emichalo nyota mar dalau wiyi owil e town kuma intieno wiyi owil gi jonyuolni wiyi owil gi dalau kaka chal wiyi owil gi kaka dalani piny okwam e bwo daraja marach in itimo raha gochode town samoro dhako miyudo no bolal kodi ok ipar ni onego bed nigo machiemo ing'e kaka dalau nyalo wuok e jela kaka onyalo wuok piny e bwo daraja kaka onyalo wuok e chong gi dhier in wiyi owil gi mano kech in e piny boma kama iwinje maber ichamo toji in e piny laisho kadagi muma wacho niya sama oganda mag jodan noyiero thuondi abich e dho ut e, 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 e dho miergi te mag Zora kod Ashtaol gimanyo thuondi mondo odhi otim kachero wawuo kodi iwinjo kaka in no pok ing'eyo gima jodan paro kodi gin jok maonge kar dak gin jok ma nipogo lo e piny Israel gin ne ok giyudo kuom dhout Israel. Jodan go ema nodong' oko. Wan gi Jodan. Kata idak maber in, in e piny Laish, kata isomo maber, iwinjo maber sama owuoyeni, chunyi ok par ni wan gi Jodan moseor mawuotho katimo kacher. Giwuotho kata e dalani kanyo dhako, giwuotho kata e keny mineno intieno, giwuotho kata kar e tijino. Jodan go wuotho awuotha, gin ne ok gitiyo, gin ne githo marach, gin chunje mag wiye, mag choke, moko ne mag wagokni, moko ne mag jowuot dala, moko ne mag jodongo ma sikong, mago Jodan mano tho marach ka ok oneno ber. Gin giwuotho awuotha gin gi chunje mafuyo, gin gi chunje mane ok oneno mor. Sani giwuotho gimanyo joma odak gi kwe. Inyalo po ka gidonjo Laish e dalani kama intieno, ma gik mane iparo ni iseloso lal e lweti. Wan gi Jodan, joma onge kar dakgo. Onyalo bedo tuo mar sickle cell anemia, mago Jodan. Onyalo bedo tuo mar kansa manyalo golo ng'ato e comfort zone kama ne nitie mane winjo maberno. Muma wacho niya, jombete sama noorgi thuondi abich ka giwuotho to gipo ka gidonjo Laish. Ka gidonjo Laish, gima gikwong gineno ni jo Laish odak gi kwe. Wan gi ji modak gi kwe kata sama wueni to jodan osekelo jomago kachero ma giwacho ni odni jogi to odak gi kwe. Dhakoni odak gi kwe gi chwore, dhakoni odak gi kwe gi nyithinde, dhakoni odak gi kwe gi dagi. Jodan go wuotho gima ging'eyo dala mar kwe nitie, ging'eyo keny ma kwe nitie, ging'eyo jal ma odak ka tich motimo miye kwe. Jodan go wuotho ka penjo, gikwong gineno ni jo-Laish gin joma muol, a to gidak gi kwe, gima chando gi onge. Kama owuoyo odhiambo, chunyi nyalo go machiemo sani gokinyi, mipenjri, yande tidak maber, gima ne chandi onge, ang'o mane ogore kuomi mokethoni tich? Winja maber, samoro nitiyo in ofis miwirorie gi kom, ne ok ing'eyo ni inyalo goli e tich, ikia ni Jodan mane ok otiyo gimanyo jok ma gidwa kethore gi tich. Giseneno ni tijni to mi kwe, tijno mi isegolo dala mabor, tijno miyo isetimo gik madongo. Jodan go giwuotho kamano kata sani okinyi wan gi Jodan go gimanyo keny ma kwe nitie, gimanyo okethi miwinjo kata kiwuoyo gi chuori dhako to dhou ok rom. Jodan go ema oa malo, gin chunje mag ogokni mane ok otedo, gin ne gibaba achwo, moko notho nonege ba, moko notho marach ka notemo tedo to noduogo, moko notho ka gimbe ne ok okendgi, noikgi e tok dala oko. Mago Jodan mane ok oyudo kar dak. Okinyi ere kaka iwinjo kata Jodan go osemako ni nyithindo mane ipuonjo nyaka university sani sama owuoyoni iyudo ka nyithindogo moko lal ok nyal konyi. Ichalo dhako mane ok onyuol, ichalo jaduong' mane ok onyuol, ichalo jaduong' maonge gima ber moneno. Wawuo kodi sani, kata nitiyo gi pesa kane iuso lo kipuonjo nyathi, sama owuoyo ni onge dwoko miyudo maber. Jodan odagi, gidonjo e piny Laish, gineno ka Laish ber, gineno ka Laish piny machiek, gineno ka Laish en piny ma ok ochando gimoro. Winja maber, kawuono inyalo chich okinyi wacho nang'eyo jowasigu mamanya madwa golo kwe, madwa maya. Wan gi wasigugo ka gineno joma odak maber, gibiro ginego dichwo, giwe mon ka mon liete mondo othagre gi nyithindo. Kech giseneno vision ma jogo komakore kuma gichomo en kama biro golo dalano oko. Jodan ok bi yie, gibiro kelo tho, gibiro kelo pogruok, gibiro kelo chien, gibiro kelo achiedh nade, gibiro kelo gwenjruok mar lep, gibiro kelo gik magalagala. Mano momiyo ng'ato onego chiji kinyi ni iwinjo dhako kata idhi maber, inyalo lamo ne jirandi kata idhi maber, inyalo lamo ne nyaminu moro kata idhi maber, inyalo lamo ne nyithindi. Ok ing'eyo gima Jodan pango kinyi kama. Jodan owuok oko, gine ok giyudo kama gidake. Ne ok opogi lowo e dhood Israel, ginoteng' oko. Momiyo ilero Yesu okinyi, kata jodan go oketi gi tuo, kata giketi gi dhier mogo kom piny, kata gisedaro pesa e lweti, kata giketi gi kisoni ni ninyuol to nyithindo tho. Wawuoyo kuom mangima achiel mar apar mar polo simba kayo dongo maler mar Israel. Yesu kende man gi teko biro chomo chunye mag Jordan, kata ne giwuok e piny Zora, kata giyiero thuondi madwa sandi, kata giwuok e dhoudi mag Eshtaol. Akelo Yesu jateko, jal mabiro chomo jochiende tir. Yesu pok nobaro ne jochiende, kata okinyi awinjo teko gi nyalo mibiro chomgo jachien tir, kata en chuny tuo, kata en kuong' mano wach weche toki dhako. Okinyi awinjo jagony ji, okinyi awinjo Shimba Kayora, okinyi awinjo jal ma jodano luoro sani ok odewore gima osetimo, kata osemiyo wichkuot marach, kata osemiyo chai, kata osemiyo kiwangoni odok piny. Yie kuom wach ng'eng' nyim lwenye marach. Ng'ato onego chiji, wan welo gi jowuoth e bwo pinyni, kata jachien oserondi, kata wasigu mag jodan-go giseketho kwe odi. Chuori opango ot ne ochot moro oko, in oweyi kithagori gi nyithindo. Magi iluongo ni jodan mowuok Zora, gin gimanyo kama ginyalo dake. Sama uwuoyone, dichwo oringo weyi e ot, kuma ichom gi nyithindo onge, ichalo chi liel, chwori to ngima, chamo raha oko. Winja maber, ywane Ariel kawuono, watna dwaro Yesu, jal mabiro kedo gi jochiende, jal mabiro kedo gi chunje marach. Yesu jateko kende, en mano mayo tho kifungu. Chieng' mar adek none kudhuolo liel, kata okinyi awinjo konego timne ng'ato ng'uono. Kama in itieno, rwakna yie moro, kata ituo. Yesu muriemo mage nochangowa boka 39 marino mane kata jodano oseduwi ere marino kata iyalo kese kot wach tek kodi odonjni gi wach moro angni samoro en gima ne itimo ayalo Yesu mangima manyalo dadi e lwet jodan okinyi ere wach miwinjo ka tek kata orano nyithindi gi nyasore kata otamo nyingi ni ok dhi tedo kata okaw gi loan kama gintie onge kata dhiang' mosekel minyiedho ineno adier ni onge gima inyalo timo akelo Yesu Manuel akelo Yesu Shiva jateko akelo Yesu geno mar joma geno gi olal akelo Yesu jal manyalo bako badi kata dala dhi gi bathe yieyo kuom wach tinga tinga badi kama intie pok olewo pok odeko Yesu ngima okinya winje kata ji osenyieri akelo jal ma umo leke jonyiero tinga tinga badi kata chuori olal Yesu biro duoge ondike Isaya ni bade ok chiek manyalo tame resowa wang'e ok odino kama intie no we aor teko mar bad Yesu mondo otund kanyo kama intie Nyasaye mondo orieni bade duonge pako duogne manyaka chieng' gaga chungi piny maka maka TV ok odewore gima jachien osetimo Yesu nigi teko ewi weche te yudo duong' miromogo jakono mula asepuya wali ame nyingi duong' ne dhako ni Nyasaye ma jodano osenywando pare dala Nyasaye ma jodano osesando ni an e kijana matin ni malo nyaka nyako madwa dhi e ode Nyasaye ma jochiende tamo nyaka matuo ma dende lit timne ng'wono sani kuom wachni wachni ngima kendo tiyo a malo Nyasaye ne ng'ato kod ng'ato alamo ne Lolwe TV mangima par samo chola Nyasaye ting' Lolwe TV malo gi joyalo mayalo ka te Nyasaye iting'gi malo kichalami keyie ni iseduoko geno iseduoko lamo mar ng'ato ka ng'ato e nying loch mar Yesu Kristo amen amen an ma wuoyo kodu iluonga Reverend Taibo Uko an wuod Nyakach Kandaria alemo e kanisa mar St. Meshak Fellowship Church an e piny Nairobi kidwa tudori koda king'iyo piny kanyo ineno nembni ariyo mar Airtel gi Safaricom go nembni go wabiro lamo kodi ok odewore gima jachien osetimo gima duong' ni Yesu nigi teko mar ketho gimoro amora ma jachien osetimo e ngimani kawo thuolo mondo arwaku te odiochieng' ma kiny tarik 4 Sunday e kanisa ma Kibra kama chokora kiny wan gi nyasi maduong' mar dedication ma watimo ne kanisa manyocha wagero Nyasaye nyo okonyo wasetieke arwako ute wachako service kiny wachako saa 3 saa 8 rumo wan nabed gi Archbishop marwa a jaduong' Ernest Ogeno Kuto kod jotelo te mar ma Nairobi, no- Nakuru, Mombasa. Warwakou te e piny Kibera. Namba 90727385424. Namba nam en 0727 385424. Namba na machielo en 0734 434 156. Nyasaye mondo otimnwa ng'wono, waradi odiechieng' ma kiny e piny Kibra. Go nembni gago Wabiro rado kodi ka in Nairobi ka idh gari namba aboro lori Karanja, wan but Raila Education Center kanyo. Ne joma nyalo biro, warwako ute. Ng'ama ok nyal biro, ichung' kodwa e lamo mondo nying Nyasaye oyud duong'. Warad chieng' wuok tich, uh, chieng' ngeso mabiro saa a, a, adek nyaka 3:30. Nyasaye mondo ogwedhna Sara ma nyakwar Olum kod Jim Oliech Soja. Nyasaye oting'u malo ka un e piny Nyakach malo kanyo. Nyasaye mondo oting'u malo. Shalom, shalom, shalom.